owacho ni okang' makamano en ondamo maduong' e neno ni lek mar piny Kenya odhi mbele yore dongruok kochopo kare ka omenda ma owuok e kambino ibiro tigo e siro chenro madongo mag dongruok. Ma biro mana ndalo achiel kende bang' jatend piny keto koke e chik mar aguch omenda mar National Infrastructure Fund kaka ema koro ibiketi omenda ma owuok e kambi KPC ma en siling bilion 106 ma bende romo 65.5 ma biro nyaka Ramogi e kinde ma koro kambino gol e lwet sirikal. As at June 30th, 2025. It has a history of dividend payments to its sole shareholder, the government, which I think in the past 5 years is cumulative 24 billion. So to our shareholders, clearly this is a profitable entity and you made the right decision to invest in this IPO. Unlike previous privatization proceeds that were absorbed into the general government budget, the proceeds of this IPO, as well as future privatization, will provide capital to the National Infrastructure Fund, which I signed into law yesterday on Monday, February 9th, 2026.